Kamara mrama itije yana marel tino kenye masani machegni ahinya chenro mar nonro mar oboke sama chalo kama endi sama bende koro piny ng'ich thi e boma ma Nairobi ka endi koth ochwe nyaka piny oru mano endo wach manitiere okinyi masani endi. Kamara mrama intiere koa gwenge go mag Nyanduat nyaka milambo, koa gwenge go mag Imbo nyaka bende gwenge go mag Masawa beduru machiegni ahinya ma mondo koro winyi magi kimana godo ka endi weche mag nonro mar oboke na oboke ariyo ka endi ma The Standard kod oboke ma The Daily Nation magi kiwe mabong'o gik mantie gi ka endi weche bende koro bro ne gone gi pek e thuolo matin kende mabiro. Kaka of The Daily Nation wach mantie kanyo endo en ni impeached baptism by fire for Waiguru. Mai wach mantie sani koro Waiguru koro ne othich oko kod mano endo od bura mano ma Kirinyaga. Maneka kasani koro into political contest. Kirinyaga governor's fate now in the hands of Senate after 23 out of 33 MCAs vote to impeach Waiguru sani endi koro happen ite koro mna Senate koro nyalo wacho ni adieri idhiyo kata idong. Mane wach mantie kanyo la chiel kachiel. So wende koro gwenge kuma Burundi wach mantie kanyo koro Pierre Nkurunziza ma sanne jatende piny owacho ma piny ndo ma Burundi na ong'ilo rengo dichino ndo manyoro apoya nono sama bende koro ne oyudo mano endo bwok mar adundo mane onege achiel kachiel. Outgoing president whose 15-year rule led to political upheaval was due to hand over power in August. He died at a hospital in eastern part of the country 2 days after playing a volleyball match, the Burundi government announced. Mane wachimanitire kanyo endo Kawangyo kaindi itobokini Mario and TSC to get more than half of 505 billion given to ministry. Mane wachimanitire kanyo ndo negosa ndiko TSC wende mujuni ndiko jopunja pachoka ndi bodo menda manganyi magoye kuko menda mana gol magoye kumaga billion 500 kwa beach. Wachi mara Waiguru ntire itobokini mara ngwani nyalo ng'iye kanyo endo kaya wachi koro Waiguru's face now lies in Senate after MCS impeach her. Mane wachimanitire kanyo endo koro koro ene akere kiki koro happen team na Senate hapo ni senators wajini koro mondo dhi maneka kobro dhi tangeni sani ndi koro bende koro chibuka gi kacha kweno yochini koro political lobbying. AG lashes out at Maraga for attack on Uhuru. Mane wach mantie sani ndi koro yoro kosethikire ka endi kinde mago ko bede mag piny owacho mane ndo mar doho kod mane ndo motel ne jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta kage yware kone gi kocha ka ng'ato wacho ni ng'ane inwe sebedo ka koro oketim maber koro gisiemre kone gi kone ko Uhuru kod Maraga koro jorakre malich ahinya e weche go mag tich. Kangyo kaindi DP allies kim against referendum me wach mantisa ni koro joge kuma benetena Migosi William Ruto manjete ne piny owacho dwaro mamondo mi koro gindi koro odhi mano endo e gwengegi kata ka pono dhi mane od bura mamondo mi ogone ombulu mondo mi koro gigole oko. Mane wach mantiere Pierre Nkurunziza mene ntiere kaindi sama bende koro jawade milongo ni Bukuni Nkurunziza bende sani ndi koro ntie Kenya kaindi ntiere thieth ni paro ni ntiere kodaka corona sani ndi koro jawade ng'elo renge piny ndo ma Burundi to bende pod ntie thieth e piny Kenya kae samoro chibedo ga matek malich. Mane wach mantiere kanyo endo stop covid stigma Kenyans told ma itobokini mara boro weuru kwedo jogo kuma bende sani ndi koro yudre ni ntiere kodaka kutego ko mag corona. Mane wach kodaka migao mar weche mag thieth pacho kaindi ama ne ntie corona ok en ng'awno endo marach in gima mako ng'ata in kata an kata ng'ama chielo nyalo yude omiyo kiket ni koro en mahu aina manche na neno dala kinde moko kanyo koro jomoko keto na mateka yani ka ng'ato ne kata yonge kod covid to jigo mno nduru kuomi ni ng'ane ok tim kamano gini ng'ata onyalo gore kuome saya ka wang'yo kaendi itobokeni mara paro wacho niya dok skul ma nyithindo mane dwe mar 9 en kod kamano endo ma en wich bar mang'eny ahinya e weche make makute mag corona. Ka wadhi nyime pajo somo kod jindiko ni kaendi itobokeni mara 14 16 nyaka 17 kanyo endo kang'iyo counties weche mantiere kanyo en ni Hombe classroom projects to help with the social distancing. The government has embarked on a project to expand classrooms in Suba North,
Homa Bay County. The project, which is funded by national government CDF, seeks to create enough space among learners to suppress the spread of coronavirus when schools reopen. Mane wachimantire kanyendo ni kosa ngori gero school de koma bende ntire kola class ko koma lach molo manti pile mamulo misama koro intire do ke school do gero kama genya lobeti mano ndo maber ka koro ntire kola kama nathulo mane kidi kata social distancing. Mano wachimantire kanyendo ani yokaindi wachimana atana kiti ka enni eweche mag tuke enni koro jatugo mar club magor Mahia maendi ilongo ni Joash Onyango milongo ni Berlin Wall sani koro wacho ni poko neno ka ngata obiro ire mondo mi koro dhi otugne wacho sani koro itemo mondo mi miene kod club ndo mara Yanga ma Tanzania ma wacho sani ko dware kata kamano Onyango wacho ni ento wuon pok ngado chopo ire magiloso e weche ko mag ohini pod entiere gor nyaka rom December ka koro agreement mare bro rumo mane ler ma koro oketo kanyenda chiel ka chiel okendi ma The Standard pore ma wacha chiel Waiguru kicked out mane wacho mantiere Waiguru pod gola oko ma ndie pet kata wacho mantiere kanyendo kicked out Wiluru let her go mane wacho ma be uru bro reso Waiguru mane penjo kaindi uru bro rese Niane. Yes, Jimakoro was could Governor Waiguru's luck atop of the food table be running out? Time will tell the trajectory of dramatic career since she shot into the limelight in Ruto's first 2013 cabinet. Mane wachimantire toboga ndo mara uchel. Sabena no kanyoka koro achele machile kani sanitized. Sani koro wachine sanitized Raila receives DP ally. Mendi en Catherine Waruguru men maene jatelo mtelo nemine e county ndo Laikipia na enti ko Raila Nyoro sama vende koro nyeo dhima mundo mikoro giwachi wichigo iko siasa samoro tek nyenye nchaka ikawa Iguru ba watch meliche weche mag BBI sanye koro doko wacho ni ber mundo mikoro ji jogi chalo matimo drama inge ka drama itimo gachande kinyen kama angen kama watch meliche hinya it's you who has failed Uru tells J mane wachimantire kanyo yorok mar Uru kod maraga dhimu na nyime itoboke mar ariyo en wach mar budget budget amid turmoil. Where will Yatani get the money from? Mane wachimantire kanyo ndo nisani koro en budget mantie koro bende chidhina li mangenya hinya ipenye ndikoro kuru Yatani bro yudo kanyo omenda mano ndo mabende brokete budget masani koro the somo mano ndo sama bende koro wariye kende mateka hinya mapenye ni ndi koro ntie koro COVID ni ndi itoboke ni mara dek Burundi strongman dies months to retiring. Mane wachimantire Burundi's strongman dies months to retiring. Unconfirmed report says Nkurunziza died of heart attack, but observers link the death to coronavirus. Mane wachimantire kanyeni wachini samoro corona emutieke ti iparo ka Burundi lanjo ni gionge ikes mara corona yo nego ni gionge ikes mara corona ni gionge ta gigi pimo ikeni ngana mana ge corona ngana maonge godo kala kama ne ndiwacho ni mind en heart attack jimo ko ni en corona ge jawde be jokel ka indi kan tire koda kama ko me paro ni gin weche ma corona ma benetiego e piny Kenya ka indi weche mag thieth sani koro wacho ni samoro nyalo bedo ni en corona wari tu jawama do nginto koro bro chal nango Ruto ally flee to Raila's embrace. Mane wachimantire kanyendo Catherine Waruguru or the Raila sambendo wangiyo wechigweko mag an Waiguru kaindi nyalo somo mondingeka ka bro bet bende obrodi kuse ibro rese ODM with no business kicking Mudavadi out of his Amani party. Mende wachimantire ODM wacho nigi ni yonge giwachi Mudavadi gi Amani party neno endo nye wacho ni samoro kaindi makoro ODM koro gole koro usiku duwa pine parties moko gieki to kena kamano kaka ODM wacho Wetangula in go to reclaim Ford Kenya weche dekai Wetangula tengere koni Mudavadi bendi tengo koni eno wachimalicha hinya na kasakoro mayo wango itoboke ndi mara pare. Where is daddy? Mane wachimantire pain of families split by virus. Mane wachimantire sama bende koro ido ka janyuol moro okete quarantine nyithindo koro donge mene kata giwuongi giwondo ere janyuol moko mage weche mantire kanyo endo sama bende fear HIV cases may rise as sex workers adopt new strategies. Mane wachimantire koro jogo kwatimo ohando pamo ma bende sani ndikoro chini koro nyalo medo maga hoke mag kutege kumaga yake nikech koro giloko ka gitiyo tijegi so mane ito boka mara par ingento olokre nadi. World Health Organization actually you may not get virus from sick people with no symptoms. Mane wachimantire niko sani nyalo bedo ntinga to mabende ntire koda ka coronavirus to ka bende in kode samoro kinyale yude
Guinea Tech, which in Tech, Global Health Agency also revises guidelines on wearing of face masks, says there is little evidence that virus is airborne. Mane wachimentire, ngachani samoro, corona niende, okeni gimi alo yodo mano endo yamo kate muyama iwe endo chimakagi kache, ngini gini nyen, koro ichi wuku mapajuso mkodi yondiko kanyo. As it is, BBI will divide, not unite the country. Mane wachimentire kanyo pajuso mkodi yondiko nyaka ito mbakarendo mara par kwa daboro. Kakoro wadhi wangentang mantiere ewiche magtuke kai. Kipchoge and Bekele virtual race excites the sports world. Mewachi mantire, more than 100,000 fund runners from at least 100 countries competed in the marathon on world team relay races across the world. Sani kwa ngeni wachi meri kwa ngeni wachi meri ngeni nemna online. Ongegi mara ma ongegi ngajonjo kuri ngeni PM kama gintire. Tabo team mwana wachi mantire Wena gives new look Chelsea goal threat mane wachimantiere Chelsea sani koro kawo maindi timu wana mago wachini koro sani endi gindhi kawo chile kwa RB Leipzig kodhi club endo ma Chelsea mamruduko Chelsea chakloso mane endo ma en team margi nikech saa koro urumo abro weyo gikanyo endo ana ngisi ni mara en mane mondo mikoro ana aluoma ngini gimi luomo gini gima koro ni isoma mahinya koro yobokerio giki in gitulo mar nyio mari mnena ka koro berimo misiso nyinga en Niko Kelo warom kiny kendo e chenro machalo kama ero kamano masani.